Oyaore nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 22 dwe mar apar higa mar 2020. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kawuono an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo kaka pile wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro mar wach oboke mar The Standard en ni BBI the truth. BBI the truth. Ler makende ewi report mar BBI. Gikone to report mar BBI nyoro chiw ayanga ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kar jot matin mar ker mayudore e kaunti ma Kisii. Nyasini notimre odiochieng' manyoro kama report mar BBI gikone to nochiw ayanga ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e kar jot matin mayudore e kaunti ma Kisii. Kendo magi e moko kuom adiera makende ewi report mar BBI. Adiera mokwongo: Ker dhi bedo kod teko mar gwelo kendo yiero Prime Minister kod jolupne ariyo. Mano e adiera mokwongo e report mar BBI. Ker dhi bedo kod teko mar yiero kendo gwelo Prime Minister kaachiel kod jolupne ariyo. Prime Minister dhi bedo kod jolupne ariyo to giduto idhi gwelogi kod ker ma pacho kae. Mano e adiera mokwongo. Adiera mar ariyo e report mar BBI: ojende kata rowere ibiro miyo thuolo mar higni 7 ma ok gichul osuru e kinde ma gichako ohala maggi. Ojende ok bi chulo osuru kuom thuolo mar higni 7 e kinde ma gichako ohendni maggi e pacho kae. Mano 7-year tax holiday for the youths. Koro ka in rawera tichako ohala mari, ok ibi chulo osuru kuom thuolo mar higni 7. Mano e adiera mar ariyo ewi report mar BBI. Adiera mar adek en ni lemo mar opposition leader idhi ket e report mar BBI. Lemo mar opposition leader, mano jalo makwedo piny owacho, dhi duogo kendo e katiba ma pacho kae bang' kane ogole oko e katiba manyien. E katiba masani wan kod majority leader in parliament. Mano lemo ma idhi golo oko. Lemo mar majority leader mane otelne kod Aden Duale kinde machien. Lemo ma kamano ogole e report mar BBI kendo kare okaw kod lemo mar opposition leader. Mano jalo makwedo piny owacho. Koro mano e adier mar adek ewi report mar BBI. Lemo mar jago makwedo piny owacho kata opposition leader dhi duogo e pacho kae koponi okadh report mar BBI. Kendo opposition leader dhi kawo kar majority leader ma wasebedo kodo e pacho kae e katiba manyien ma wan kodo. Lemo mar ang'wen: Director of Criminal Investigation DCI dhi bedo independent office. Directorate of Criminal Investigation, mano duol mochung' ne timo nonro kata mar apisas mag okwach kich e pacho kae, dhi bedo independent office. Independent office nyiso ni en apisi ma ochung' kar kende. Mano apisi mar DCI, Directorate of Criminal Investigation. Mano duol mochung' ne okwach kich ma pacho kae, mochung' ne timo nonro mopogore opogore e pacho kae, dhi bedo independent office. Adier mar abich: jalup jayal buche maduong' ma pacho kae, mano Deputy Chief Justice, dhi tiyo kuom thuolo mar higni 10 kanyakla kod Chief Justice. Mano nyiso ni Chief Justice kod jalupne gibiro bedo e apisi kuom thuolo mar higni 10 kendo onge ni iriembo Chief Justice to jalupne to dong'. Jogo Chief Justice kod jalupne ka giweyo tich to giweyo tich karachiel.
ka gichako tich to gichako tich karachiel. Mano e ler mar abich e wi report mar BBI. Chief Justice kod jalupne biro tiyo kuom thuolo mar higni 10 ka giweyo apisi to giweyo apis kanyakla mana ka gichako tich kanyakla e apisi. Ler mar auchiel e wi report mar BBI. Onge senators mogwel kod jood bura mogwel e report mar BBI. BBI ogolo oko lemo mar nominated senators kod nominated MPs. Mago jood bura kaachiel kod senators mogwel dhi bedo maonge e pacho kae ka wakadho report mar BBI. Gi dho ngere ni BBI will abolish nominated senators and nominated MPs. Ok wadhi bedo kod jood bura mogwel kaachiel kod senators mogwel e pacho kae. Nonro mar abiriyo kata adier makende e report mar BBI mar abiriyo en ni BBI ogolo oko lemo mar women rep kata jatend mine e od bura ma pacho kae. Lemo mag women rep, jotend mine e counties magwa, mano gima BBI ogolo oko. Kupono wakadho report mar BBI to ok wadhi bedo kod women rep. Lemo mar women rep ogol oko e wi report mar BBI. Adier mar aboro e wi report mar BBI, lemo mar majority leader. Majority leader owit oko kendo kare okel lemo mar opposition leader. Majority leader lemo makamano ogol oko e report mar BBI kendo okaw kare kod lemo mar opposition leader, mano jago makwedo piny owacho. Adiere makende mar 10, governors. Koponi governor en ng'ama dichuo, jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Mano e adier makende e report mar BBI. Koponi governor en ng'ama dichuo, jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Adier mogik, counties ma pacho kae dhi yudo omenda gi atamalo 35, 35% of revenue allocation. Counties ma pacho kae idhi miyo omenda god piny owacho mamalo gi atamalo 35. E kindeni piny owacho mamalo miyo mana counties omenda gi atamalo 15. Kata kamano, kupono wakadho report mar BBI to piny owacho dhi miyo counties omenda gi atamalo 35. Mano dhi nyiso ni chenro mag dongruok e counties magwa dhi medore kata dhi idho malo e okang' mamalo. Mano kupo wakadho report mar BBI. Mago e adiera makende e wi report mar BBI nyakwara mogi. Ito oboke mar ariyo. Kawuono en na BBI. BBI in the house. Ito oboke mar ariyo lose wi lokrok ma BBI dhi kelo e wi piny owacho. Ker dhi bedo jatend piny owacho, mano the head of government. Ker bende dhi bedo jatend pacho kata head of the state. Ker dhi yiero prime minister kendo ker dhi yiero jolup prime minister. Ker dhi bedo kod teko mar riembo prime minister kod jolupne, kendo ker bende dhi gwelo jotend migepe, kendo jotend migepe biro wuok kuom e od bura. Mano jotend migepe nyalo bedo MPs kata nyalo bedo jolony mago technocrats. I piny owacho manyien kopono kadho report mar BBI, jotend migepe nyalo bedo jood bura, mano MPs kaachiel kod technocrats mago jolony. Kendo bende ker bende biro gwelo attorney general kendo onyalo riembo attorney general e tich. Mano iwacho ni BBI nyalo miyo ker manyien teko ma lach kata teko mathoth e pacho kae. Mano e ler e oboke ni mar The Standard. Iwacho ni report mar BBI nyalo miyo ker ma pacho kae mbi mathoth kipogo kod mbi ma omi ker e kinde ma wantiere ni. Ito oboke mar adek. Ber ma report mar BBI nyalo kelo ne ngimani. Ber ma report mag BBI nyalo keto ne ngimani. Namba 1, ka in japuonjre, you are a student
in college or in university. In japuonjre e mbalariany kata college. Koponi ikawo hola mar HELB. HELB en hola mimiyo jopuonjre mane mbalariany kaachiel kod colleges ma pacho kae. Koponi ikawo HELB, tibiro miyi thuolo mar higni 4 bang' tieko skul chulo HELB no. E kinde ma wantiere ni, HELB kelo wich bar mokalo ne jopuonjre, nikech kise graduate tidwa ni mondo ichak chulo HELB immediately. Kata kamano e report mar BBI, koponi jopiny okadho report mar BBI, to in japuonjre mane university kata college, to nikawo hola mar HELB, ibiro miyi thuolo mar higni 4 bang' tieko skul e chulo HELB, to chako chulo HELB piyo piyo ka itieko skul. Ber mar ariyo en ni duol mochung'ne bago yiero e pacho kae mano IEBC. Duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC ibiro miyo thuolo mar ndiko jogo ombulu dweche 12 motelo ne yiero maduong'. Duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC ibiro miyo thuolo mar ndiko jogo ombulu manyien dweche 12 motelo ne yiero maduong' e pacho kae. Ka in jo ohala matimo tenders kod piny owacho, sasa mimiyo piny owacho supplies, obed piny owacho mamalo kata piny owacho ma counties. Piny owacho omi thuolo mar dweche 2 mar chuli omenda magi. Wach moro mani imiyo government tenders magi imiye supply to otieko higni 3 kik ochuli omenda. Mano wach madhi onge report mar BBI. Piny owacho ibiro miyo thuolo mar dweche 2 mar chulo suppliers magi te omenda magi ma onge lew kata matin. Ka in apisas mag thieth, kata in laktar, kata in nurse, report mar BBI dhi chuogo duol miluongo ni National Health Service Commission, madhi ng'iyo weche mag apisas mag thieth duto e pacho kae, madhi ng'iyo osara magi, dhi ng'iyo nyaka weche ma otenore kod apisas mag thieth kaachiel kod migawo mar thieth. Ma en kwayo mane okwa kod apisas mag thieth e kinde mane gigolo paro margi ne BBI. Koro BBI odhi miyo apisas mag thieth duto duol manyien madhi kedo ne ratiro mag apisas mag thieth, obed lakteche, obed nurses, obed nyamrerwa. Mano National Health Service Commission. Ito oboke mar 4 loso ewi chenro mar Deputy Chief Justice kaachiel kod Chief Justice chako tich kanyakla kendo weyo tich kanyakla manase lero ni. Report mar BBI bende lero ni duol mar Kenya Police Service kaachiel kod Administration Police idhi riwo kanyakla. Kenya Police kaachiel kod Administration Police idhi riwo kanyakla kendo dhi bedo duol achiel, mano duol miluongo ni National Police Service, ma idhi telone kod Inspector General of Police. Mano e ito oboke mar 5. Ito oboke mar 6 bende loso ewi lokruok ma report mar BBI dhi kelo ewi migawo mar somo. Inyalo nyiewo oboke mar The Standard kendo isom ito oboke mar 6. Lokruok mar report mar BBI dhi kelo e migawo mar somo, to moloyo e chenro ne jopuonjre kata admission of students e national schools, sub-county school kod extra-county schools. Ito oboke mar 7, ber ma BBI dhi kelo ne ojende ma pacho kae. Kama ka in ojana kata rawera tichako ohala mari, ok ibi chulo oshuru kuom thuolo mar higni 7 e kinde ma ichako ohala mari ka in rawera. Director mar anyisa ni sa oniang' kendo ok abi dhi mathoth, abiro dhi ng'wech. Ito oboke mar 10, Ker Uhuru Kenyatta ne orong'iso jogo mosebedo kasayo jatend migawo mochung'ne arita kwe ma pacho kae mano Laktar Fred Matiang'i mondo owere kod Matiang'i. Ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni giwere kod Matiang'i, leave my Matiang'i alone. Mano Ker Uhuru Kenyatta ne owacho odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 10, ponono ni wakadho report mar BBI, to wadhi bedo kod duol manyien mochung'ne bago yiero e pacho kae, mano New IEBC Commissioners. Report mar BBI
dwaro ni otim vetting manyien ne commissioners duto mag IEBC kendo oyier commissioners manyien ne duol mar IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Manyiso ni ponono ni wakadho report mar BBI to yiero maduong' mabiro wadhi bedo kod new commissioners e duol mar IEBC. Wafula Chebukati kod commissioners mage te dhi weyo tich kendo wadhi bedo kod commissioners manyien madhi bago yiero maduong' mabiro. Mano moko kuom lokruok ma okel kod report mar BBI. Oboke mar 12 pod loso mana ewi BBI. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama tok oboke mar The Standard loso ewi achiedh nadi ma Mesut Ozil mano jatugo mar Arsenal kadho e pacho kae. Kuom weche mathoth mag adhula kaachiel kod weche moko mag tuke, itudri koda odiochieng' makiny kochakore saa 11 kama dhi miye weche mag tuke e yorno mar adimba e chenro mar weche tuke kochakore saa 11 ma midhiambo. Oboke mar 55, tim maduong' mar adhula ma pacho kae mano Harambee Stars ne oyudo coach manyien mano Jacob Ghost Mulee. Inyalo paro Jacob Ghost Mulee e kinde machon ne en japuonj mar Harambee Stars kendo nokonyo Harambee Stars dhi African Cup of Nation ma higa mar 2004 e piny Tunisia. Odiochieng' manyoro FKF ne ogwele kaka japuonj manyien mar Harambee Stars kendo odhi kawo kar japuonj machon mano Francis Kimanzi mane oteng' lwete mogo kod duol mar FKF. Oboke mar 53, 52 be loso ewi duoko mag Champions League kama the Red Devils Manchester United nochwado PSG gonde 2-1. Odiochieng' ma kawuono tuke mag Europa League be dhi chakore ayanga kama Arsenal bende dhi tugo odiochieng' ma kawuono e kinde ma tuke mag Europa League dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Ang'isi ni kuom weche mathoth mag tuke warom e chenro mar weche tuke chieng' tich abich mano odiochieng' makiny kochakore saa 11 ma midhiambo kama adhi miye weche mag tuke e yorno mar adimba. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thoro mar wacho oboke mar Daily Nation en ni BBI gains and pain. BBI gains and pain. Ber mag BBI kaachiel kod lit ma BBI dhi kelo ne jomoko. Ber mag BBI kaachiel kod lit mag BBI. Moko kuom ber en ni BBI dhi medo piny owacho mag counties omenda gi atamalo 50. Ojende ok dhi chulo oshuru kuom thuolo mar higni 7 e kinde ma gichako ohala maggi. Moko kuom ber alidho ni alidha nikech saa mara director mar ng'isa saa oniang' kendo ber mag BBI naselidho ni oboke mar The Standard. Oboke mar 3 i Daily Nation en ni gikone to report mar BBI nyoro chiwo odiochieng' manyoro ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Oboke mar 4 loso ewi pach jolony e weche mag chike ewi report mar BBI kama thoth jolony e weche mag chike siro lwedo report mar BBI ka giwacho ni report mar BBI oloso mana kaka report mar Bomas draft ne olosi pacho kae. Giwacho ni report mar BBI chal kod Bomas draft mane jood bura mag PNU otamore keto e tim e kinde mane giloko Bomas draft kendo gibiro kod Kilifi draft. Oboke mar 6 ker dhi bedo kod teko mar yiero prime minister kaachiel kod jalupne ewi report mar BBI. Oboke mar 8 loso ewi ber ma jopuonjre ma pacho kae dhi yudo e kinde ma gikawo hola mar HELB kama omigi thuolo mar higni 4 e chulo hola mar HELB bang' graduation ta bang' tieko tiegruok magi e mbalariany ma pacho kae. Oboke mar 9 report mar BBI dwaro ni ubed kod duol manyien mochung' ne bago yiero e pacho kae mano new IEBC commissioners madhi tayo yiero maduong' mabiro. Oboke mar 10 suppliers mag piny owacho idhi chulo kuom thuolo mar dweche 2 bang'
miyo piny owacho mwandu magi e pacho ka. Ito oboke mar 11, tuo mar COVID-19 dhi nyime e pacho kae kama odiochieng' manyoro dhano 10 nowito ngimagi e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 e kinde ma ji maromo 497 to ne ogamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 12, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation en ni thoth jopuonjre ma pacho kae ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 4 nyoro ok otimo penj mar NEC mane ochakore ayanga odiochieng' manyoro. Iwacho ni thoth jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 4 ne ok ochopo e skunde mag-gi kendo timo penj mar NEC mane ochakore ayanga odiochieng' manyoro. Weche tuke, Jacob Ghost Mulee e japuonj manyien mar Harambee Stars. Manchester United sulwe margi ne orieny e tuke mag Champions League e kinde mane gichwado PSG gonde 2-1. Oboke mogik, wan kod oboke mar The Star. Kendo thoro mar wacho oboke mar The Star en ni sweetness in Uhuru Raila BBI referendum deal. Ber mag BBI, ber ma BBI dhi kelo ne oganda ma pacho kae. Nyalo nyiewo oboke ni mondo isom moko kuom ber ma BBI dhi kelo ne ogendni ma pacho kae. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi ber ma BBI dhi kelo ne ogendni ma pacho kae. Ito oboke mar 7 iwacho ni joma mine gin achiel kuom jawago ma oyudo ber ewi report mar BBI. Ito oboke mar 5, BBI dwaro ni wabed kod duol manyien madhi tayo yiero maduong' mabiro mano new IEBC. Kaachiel kod ito oboke mar 7-9 pod loso mana ewi ber mag BBI. Tok oboke mar The Star, bar set higher. Jacob Ghost Mulee ogwel kendo kaka japuonj manyien mar tim mar adhula ma pacho kae Harambee Stars. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e giko nonro mar oboke. Bed godiochieng' makare, nyinga Chris Owino.